nengo gima dina. Koro miye chance ora winji. Okango. Number 1, it must onyako dhi record. No kango riambo. No, awacho ni report mokwongo mar NADCO and 520 pages. Kiriwo the main part of report kichake preface midhi nyake appendixes. Te bedo 520 pages. Appendix number 1 and motion mano bedo moved in National Assembly ma establish magero gimiluongo ni NADCO ni. Koro ka wacho ni 520 to wacho ni note yani ukia kara report muwuoyo kuome. It is 520 pages. Check it. Number 2. Report in 267 no, pages. 267 and substantial parts, but addendums and annexes. Yes, page mokuongo. Page mokuongo. No, page bwana. Dongu medo uwasa uinsa. Wawe gimani report. Page go report no nyiso nyaka motion ineno gima appendixes go. Nikech nyaka kisomo report nyaka ingeni report ni ere kaka nodhi e parliament. Motion manetero parliament appendix number 1. Kidhi e committee approval appendix number 2. Gazette notice appendix number 3. Okay. All those appendixes. Mano to sawa. To imbe mokongo yie ni Kenya Kwanza mane dwaro wach mar opposition leader office to gi office mar prime minister. Mano gima kata wambe nwalando ka Ondiek. Mano gima ngado tamore. Ne Ondiek mano gima ne walando ka kata wano ngato ne gidwaro mare. Kenya Kwanza ne gidwaro, Azimio ne gidwaro. Wacho niya, kiyie no kango to lie here. Komondo riambi is this. Gima wacho ni, ko wacho niya, ni gigi no bedo report ondiki kalure gi kaka ne gi propose. Donge? Kaka ne gi winjore. Kaka ne gi winjore. Winjruok. Tiende ni winjruok. Ngato ne gi mare to ne tiere winjruok. Ne gi kelo paro donge? To jogo okelo paro. To gi winjore. An adwa ng'iyo winjruok, an ok adwa ng'iyo paro kaka nokel. Gi winjore gimokwongo gi winjore ano? IBC reorganization. No, electoral justice and related matters. No, number 12 recommendations from Kanyo Bwana. It is in the report. And restructuring of IBC. Gimagi wacha electoral justice agreement. Okay. No, we'll take my report. Ura iki copy my report. Recommendation number 1. Recommendation number 1, wacho restructuring of IBC. Recommendation number 2, wacho delineation of boundaries. Recommendation number 3, wacho audit of 2022 elections. Recommendation number 4, wacho Article 43, cost of living and related matters. Koro tiende ni ne giwinjore gite. Kamotele gi Kalonzo, gi Kimani Chungwa giwinjore ni cost of living obed number 4. Kae mani giketo ne ji oketo sufria wigi, ang'o miyo ne giketo number 4? Fine. Ka gisekete kuro, adwa wacho niya, samo when issues maduong mo come out any electoral justice. The electoral justice osebedo since 2007. King yo 2007 bang National Accord. King yo National Accord Act and owuoy about electoral justice. Kibire BBI mano work out of handshake. Owuoy electoral justice. Kibiro sani giwuoy about electoral justice. Okay. Electoral justice to who? In gigi neno ka onge tiende. Onge meaning. Gege gimane ji yuare ne. CSC dene ni yiero. Inoke ne karieyo IBC biro. Wajo luo. Wawe wuonre utadiera onge iwa. And electoral justice against who? It has been one person. And ngata chiel ma electoral justice onge nesate. Raila Odinga electoral justice against Kibaki. Raila Odinga electoral justice against Uhuru. Raila Odinga electoral justice against Uhuru. Raila Odinga electoral justice against Ruto. And ngata chiel ma electoral justice onge nesate. Let me tell you the truth. Gimatimore ni issue ma was raised. Samano kao jowa utere ndara. Trevor na penjo. Kanani Ramogi ka. Na penjo kango gini. Ni jowa kupo ni cost of living malo kendo gidenyo. Angomo ginganyo mana ching ticha ngwen ka Raila wacho. Gidenyo mana ching ma Raila wacho. The thing is, jowa ne oko denyo ni gidwa dhie mandamano. Ne gidhi andamano nikech Raila lando ne gimondo gidhi. So the truth of the matter is this. Okwabineno mudho wala yot. Maandamano manenitie ne en mondo Raila chuno Ruto mondo negotiate kode kaka no chuno Kibaki, mondo negotiate kode kaka no chuno Uhuru, mondo bed kode gi handshake. Okay. The thing is this. Awacho duk ma oka neno mudha layo. Nia
jo Azimio mokwongo gikoso mwelekeo. Sani ng'eni gionge gi anything to say. Nikeche jatend gidwa miti choko kocha. So gionge gi anything to say. Gima ginyalo timo en ni ginyalo kasore ni nadikoni dhi konyo. Onge gima nadikoni dhi konyo because katiba mar Kenya is very strong. Electoral laws are very strong. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nikeche ok wanyalo loko chike nikech ng'ato iyo wang'. Okay. Koro gima adwa keto maduong' ma okango nyaka ng'i. An asomo weche mag chike, akia gima okongo somo. But gima duong' en niya, Constitution mar Kenya wacho niya, teko te nie lwet jopiny. To jopiny gi kidhi e katiba article number 1 sub article 2. Jopiny nyalo tiyo gi teko gi kuom jogo eko ginya tiyo go direct kata kuom jogo eko moyier. Then kidhi e katiba number 10 wacho niya, principles gigo eko ngadho marito kaka itelo ne piny. Wacho ni human dignity is number 1. Emomiyo kidhi article number 43. Tiyudo human dignity bedo kanyo niya, onego ibed gi affordable housing, ibed gi ot maber, ibed gi health care maber. Mano emomiyo William Ruto sani wacho niya, wabed gi affordable housing. Gigoye kuku. Ka William Ruto dwa gero udi maber, gigoye kuku. Ka William Ruto keto NHIF mondo ji te access health care, gigoye kuku. Tiende ni gionge agenda. President William Ruto nowacho niya, opposition ni en opposition ma confused, disorganized, dishonest and gin gi a lot of noise making. Tiende ni gionge gima gidwaro, tiende agenda chalre. Nikech kidhi kata weche mar 15% mar affordable housing, I mean 1.5%, dongre gin go. Ka William Ruto implemente gigoye kuku. Tiende ni gionge kuma gidwa tere jo Kenya, gidwa kelo anarchy, gidwa kelo koko mondo bed kod gi piny, go kod gi baba. Yes.